Kane en pach jopiny, en pach ODM. Mane momiyo kinde ka kinde jakom ne timo meeting gi Central Management Committee. To nyaka Sifuna milose wiye ni somo statement kawacho ni chama mar ODM ok Raila ni broad-based. Iwinjo? So wawe individualize the broad-based arrangement. It was not about Raila Odinga. Broad-based government ne en about Jothurwa. Mogik e wach mar broad-based no. To kuwa onge kanyo, wadhi kure treva. Ingeni nyaka wang'e ni ok di wuog e ot ni dhi manyo gima in go ni wuok ok dhi manye. Adwa miyi example. Jatend piny masani William Ruto. Piny no chame sirikal mokalo, wiwa ok nyal wilgo. Miluonge ni mtu kutanga titime nade, tiorwo kode ku, to ramo. Onge chieng' mano wuoke mowacho ni sirikal ni ok marwa, wanwa. To no manyo piny be. Tele manyo kata ka in e iye. Iwinjo, adwa nyiso oganda wa ni telo wadhi manyo kata ka wanema. Wawuok